haina interest ambayo hautauliza security. Ndio tuinue biashara ya kila mtu kutoka chini, tukipeleka chini, tukipeleka juu. Esingo gido omenda dwarore. Penjo maduong' en kaka odwa siro chenro go ka budget hik omenda mahiga 2022 2023 nosekadhi. Kanyakla kod neno ni jo od bura mirwake tich juma manyien opodho budget mambalang'. Jaelieta, Ramogi TV. Koro Ramogi koro wadhi e wach moro mabende otenore kod wach mar yiero ni. Kata kamano en wach matero nyaka e kaunti ma Kirinyaga mondo iwinjane gima notimore kono. Yangore ni e wuod achiel kende manitiere kaunti ma Kirinyaga emoyiere ng'ama miyo e kind wards 20 duto manitiere kaunti no. Caroline Wanjiku Muridhi mane ochung' kod duond bura mar UDA ne oyudo loch e ward ma Karumandi manitiere kar chung' bura ma Gishugu kod ombulu maromo 4,834. Motelo ne yiero maduong' ma higa ni, Muridhi ne en MCA manogwel kod duond bura mar Jubilee. Owacho ni ogeno yudo lemo mar jatend kweth mar MCAs mathoth e County Assembly no ma Kirinyaga. Na mimi ndiye mama peke yake mwenye amepita ama amechaguliwa katika hii uchaguzi ya tarehe 9 yenye imepita katika kaunti ya Kirinyaga. Tuko na ward 20 na mimi peke yangu ndiye nilifaulu. Kwa hivyo tuko na wanaume 19 na mimi peke yangu mama, lakini natarajia kuna wenye watateuliwa ili wakuje kwa sababu ya ile affirmative action, ile representation ya wamama. Najua watakuja, tutapatana tufanye kazi, tusaidie Kirinyaga. Watu wangu wakiwa na shinda kila wakati, kama ni maombolezi, kama ni harambee za ugonjwa, kama ni harambee za shule, kama ni harusi, kama ni baby shower, kama ni ngima, walikuwa wananiona. Kwa hivyo hata wakati wa kwenda kuomba kura sikuwa na wakati mgumu wa kuenda kuambia watu mimi ndiye nani. Walikuwa tayari wananijua, hata wenye tulikuwa tunashindana na wao na wakaribisha wakuje tufanye kazi pamoja. Odhi nyime duol mar IEBC ochoro yiero duto adundo manolandi ni biro timore tarik 23 mar dwe ni. IEBC oywago nek monja kwede magiwacho ni medore ne apisas mag IEBC. Ote ma IEBC oro ne ute mag fwambo dhiambo makawuono gikwedo nek mar Daniel Musyoka ma ne ochung' ne yiero e kar chung' od bura ma Embakasi East, ka Musyoka nolandi ni olal tarik 11 dwe mar 8 mar higa ni. Ringre ne odugo kwanye gwenge mag Loitoktok Kajiado tarik 15 dwe mar 8 mar higa ni. IEBC koro kwayo nonro mapiyo mondo kendo meko mar achije ma itudo koda nek mar Musyoka. IEBC bende golo ote mar kuyo ne anyuola kod osiepe mag gi kamoko bende giwacho ni apisa mag moko iroko to moko bende mako e yo ma aoyaye. Ka bende gilero ni jakom mar IEBC kod commissioners moko adek ne omonji wuok tich chieng' mane gilando duoko mar ombulu e kom jatend piny Kenya. IEBC dwaro ni mondo mi achije mane omonjogi mondo mi omaki kendo timnegi nonro aruya. Ka IEBC ochoro koro yiero go kendo yiero adundo mano chan timo tarik 23 mar dwe ni koro chor nyaka tarik mar yiero e kombe go pok oyang malong'o. Gwenge go ting'o kombe mag Mombasa, kom mar gavana e gwenge ma Mombasa kod Kakamega bende e gwenge ma Kitui Rural e kaunti ma Kitui kod kom od bura ma Kacheliba e gwenge ma West Pokot, kom od bura ma Pokot South bende, kom od bura ma Rongai e gwenge ma Nakuru, Nyali West e gwenge ma Meru kod kom MCA ma Kwanjenga e gwenge ma Nairobi. Kom CA ma Nairobi Kwanjenga e gwenge ma Nairobi bende. Ramogi oganda medo ndiko ka kotenre gi weche ma otenre gi duoko mar yiero manchano landi chieng' wuok tich mar juma ni. Kendo ma nyiso kaka ini bende keto wang'i Ramogi TV ndik na namba 36000 bende dhie Facebook marwa koponi ni mabor gi televisen kata TV mari ka inyiso wanito gena ang'o gene ma iparo kotenre kod wach mar duoko mar ombulu kod lendo ma bende nyogol chieng' wuok tich koda jakom mar IEBC Wafula Chebukati ma kado bedo ni moko kuom MCS to moko kuom jokanyo commissioners mag IEBC to
nyocha nyiso ng'ur margi e wi wach mar duoko makamano. Akwayo mana kwe kinde ni ma nyithindo koro dhi yawo sikul. Erokamano. Iluongo ni Yuri kawuok e gwenge mag Ojunge. Erokamano Yuri mar Ojunge. Dan odiero mar minyanya sikul poch gi pak ne jatend piny kuom siro baba idwaro mare mar bedo jatend piny Kenya. To koro jokanyanam bende koro bi owuok oko ni kiko wuok oko kod weche ma samoro nyalo nyiso achaya ne jatend piny manosechodore mar siro wuod Luo. Erokamano ahinya. Owacho ni makangira mar Kitare Homa Bay County oneno Ramogi Tv maler kendo mora ahinya gokang' ma Azimio la Umoja wan Kenya okawo mar dhi e doho. Kendo wan kaka jo Homa Bay wan kod geno ni doho dhi ng'ado bura maber. Erokamano ahinya. An kaka Mama Given kwe kende ema kwayo oganda jo Kenya Nyasaye biro tieko weche duto. Erokamano ahinya Mama Given in bende. Iwinjori maler ahinya Dan kawuok Sirongo. Kwe kende makoro wakwayo ji duto gi timo tije manyalo kelo negi yuto kapod jogo ma nyiso ng'ur margi dhi e doho mondo mi oyud duoko kata ratiro ne yawa ma ne ok ochiwnegi ratiro kod IEBC. Erokamano ahinya. Mago ya mamedo ndiko na ka nyakwara Mogi kendo in bende kaka imedo ndiko no amor kodi ahinya nikech okiwe akenda ka wakelo ni weche manyien motende kod yiero 2022 wan kod mamoko bende ma waiko ni koting'o weche mag tuke nyakwara Mogi. Ka ok kamano to wakuongo wadhi ane yweyo ka waduogo to pod ikete mana ka nikech weche pod nitie. Ini winjo ka chunyi dwaro ni iwer ng'a? Wachnwa. An namiyo mana wang'a. Kasto ineno Thapki. Awinjo ka sechako heri. Aheri ahinya Thapki. Baba ini wuoyo. Ini ya luongo nying nyathini ma Thapki. Wachna. Ka ini hera kata koki hera. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. E chuny county Masiaya, apaya marabango momenyore kod CDF office nitiere kar budho mayom mokwe kata hotel kata restaurant miluongo ni The Jomels. Wan kod jotedo mang'ula mosomo loso mogo makichamo tinyalo ng'ulo koki, couscous, marinated, fry, boil, chicken fry, deep fry, omera. Ndadhu biro negi e The Jomels. Kilomita 75 kende kiwuok Kisumu International Airport tidonjo Siaya. Kidwaro kar seminars, family functions, kar nindo maber, chop mana The Jomels mantiere Siaya. The Jomels Restaurant. Service to others is our highest calling. Mokalo e chenro mar nyakochia. Aneno kirwaka gi airport. Matok mari. No idling around. Angembe te nyaka yubu tugi ka. Kikinyisa ni sechonyore gi mama okendi chaki tingori duogo wadaka. Tabli inega nango Nairobi. Abi kubebe. Table. E piny ni kaka irwakori e kaka jitabi. Nyakochia. Tich ang'wen gi tich abich saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Nyakochia. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 21,068,922 shillings. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Adona kwainia kumwono mar Kristo Yesu mondiketu wenda mar Nyasaye majanyalo nitie. Kidio star aboro achala chiel star adek angwen adek ash. Parnia Ramogi TV eod jowende duto. God bless you. Machiegni